Odhiambo mar Sabasaba tarik 7 dwe mar 7 2025 Nyakorom Gajuang machiegni hanya chendo maro imore wa ikoni weche manyien hanya to kotendre kod ng'anyo mano bagie pacho kae girawere kone gi kone karobo ni kalune ntire kod kwe mabiro bango bila tamore podho milome mano chiu mar ng'anyo makamano kabende Raila Amolo Odinga bende enjatend ODM ogolo wach mare gi ote mare Nyakorom Gajuang kotendre gi ng'anyo makama kabeni gono dhi kamukunji to ne okochopo kalora gi chal mar boma dute chendo maro imore kaka pile roko pachi live mar ote machok na ria deka uchiel nono kabe wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar SK Chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. Kila siku tunauliwa nini tumekula watuambie tuwatolee saa hii wenyewe unimori wetu sawa si wa kwanza si wa pili si wa tatu. Ng'anyo e odiochieng' Sabasaba okelo tho mar ji ma ok tin ne 10 nyaka sani ka hinyruok gi kethruok mar mwandu bende oneno. I was going to go to Kamkunji. Unfortunately, due to no circumstances, today the roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. Romo mar Sabasaba mar Raila Odinga ne ochano Kamukunji obare kae twak mare ojiwo twak mar poro wach girawere. Ohala ne ochung' ka piny madonje chuny boma Nairobi ne olor kendo chenro mag somo bende ne orochore nikech ng'anyo mag Sabasaba. Machiegni Nyakorom Gajuang jaloko en Liz Otieno nyinga Lydia Hokeo. Jopiny makwan gi ok tin ne 10 oseyangi ne owito ngimagi ka okale ng'anyo mano bagi mokuom gwenge mapacho kae ng'anyo motimore odiochieng' rapar mar Sabasaba man kalore gi kwan ma ochiw gi riwruok makawena mar Oganda Kenya National Commission for Human Rights. Riwruok mar okine mapacho ka LSK bende wacho ni kato doko ni nonro ma ochiw gi KNCHR yango ni ji maromo 10 ema oseyangi tho gi kwan mapoko puodhi mar ji ma osetho to osehewa 19. Riwruogno bende olero ni rakruok e kind obila gi jong'anyo oyo ji moko 29 gi hinyruok. Ji ariyo bende oyangi ni oteki ka ji 37 omaki kaunti za 17 ma Turkana. Bang' tendo obila mapacho kare mpodho milome mano ochwal negi e wi ng'anyo mar Sabasaba mano obagi kawuono moko bombe mapacho kae rakruok no bede kind obila kod rawere mane temo donjore e ng'anyo makamano. E kinde rakruok gi obila moko kuom jopiny magina nyomako ma owito ngimagi ka moko to nodong' gi hinyruok kod adhonde mag magina. E kaunti ma Embu e kar chung' od bura ma Mbeere South e boma ma Kiritiri miyo moro ne owito ngimane bang' obila chwade gi magina e lumbrune ka chwo ariyo bende noyudo hinyruok marach e kinde mane obila rakore gi jong'anyo e kinde ng'anyono. E kar dak Mangong' e kaunti ma Kajiado motenre gi Nairobi oyangore ni ji 3 otho e kinde rakruok gi obila e ng'anyo mar Sabasaba. E kar dak ma Kitengela tho neno kalore gi ywaruok ma obede kinde jong'anyo gi jopiny magikone okelo tho mar rawera ma jahigni 21 ma chunye nyochot bang' chopo osiptal. Ywaruok makamano bende oyo ji moko 3 kod hinyruok. Tumekula watuambie tuwatolee saa hii wenyewe unimori wetu sawa si wa kwanza si wa pili si wa tatu. That is my younger brother pale. Wametulia. Wamempiga risasi 2, moja hapa na nyingine kwa mgongo. Na alikuwa ameinua mikono. Hakuwa anafanya kitu, hakuwa anaharibu mali ya mtu. Na alikuwa amepiga magoti akiinua mkono. Wametulia brother yetu. There iko. Ule brother wangu mdogo. Bana anajitafutia na senke yake. Justice for my brother. Report tho machielo bende owuok e kaunti ma Nyandarua kama ng'ata chielo yangi ni lisasi makagoge kendo ma otho kanyo. Ng'anyono bende oyo ji moko gi hinyruok. E buore Nairobi, nyathi ma jahigni 14 oyangi ni ochiel gi magina e kar dak ma Kamukunji kama obila ne rakore gi jong'anyo. Moko kuom jong'anyo ma Nairobi owe gi hinyruok kendo pod gikedo ne ngimagi osiptal mana kaka gwenge moko ma bende pod ripodegi medo donjo. Osiptal ma Mbagathi Nairobi oyango ni osedo ji 10 mane gi hinyruok bang' ng'anyono.
Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga hore mchope kar bagorombe makamo kunji kolero ne apaya ne obila oloro. E twak mare, Raila ojiwo lalruok makanyakla kaka yor thiedho ng'ur ma okwako piny Kenya. Kata kamano kweth rawere to nochopo kamo kunji kendo ong'anyo ka girakore kod obila kanyakla kod kweth mamoko kende kinde no mwandu makwan gi pok oyangi nokethore. Jafo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler. Saba. Odiochieng' mogai mar ODM Raila Odinga ogwelo jopiny mondo chope riwruok kode e yango jogo mane okedo ne demokrasia mar duond buche mathoth. Bang' jopiny rito Odinga ka jodongo manorito lep nyakeno e kendo fwenyo ni Odinga odeko chopo. Jopiny odonjore kod rangach e kendo muko kiful e kata kamano ne gibedo kod buok ne karagedo moro dhi nyime Kamkunji Grounds. Kaka sane medo ng'wel e kendo werego nomedo bedo gele e kendo chako tulo e kagi moko majobele dirapaya matudo Shauri Moyo to kod Isili. Obila mane oserito kama inyal tiye kod iro malongo wang' ne ochako reyo gich bedegi e kod ojendego kagilaore radar. E kweth rowere moko ne ochuno mondo yaw lap mar Kamkunji kagirakore kod moko mane wero wende mag one term, two term to kod no term. Amen ne ochochieng'. Tunasema ni si tumechoka na Ruto kusema ukweli. Shule iko juu. Mimi hata watoto wangu hawaendi shule kwa sababu ile gharama iko kwa hiyo shule. Anasema shule ni bure na shule si bure. Jonjorego ne koro medo kwano margi kendo donjore kod mwandu mag johala ma Kamkunji kagilodho sola, aguch kudo muya mang'ich e kaka firij, soda e kod aguch muya mag gas to kod gige dukni mamoko. Tuliona sasa hizi maandamano peke yake. Kuna wezi ambao wanafuata wale wanaandamana wanakuja kufuja duka za watu. Moko mane yore ng'anyo kod Katunja ne oming'wech kod obila kagitemo rocho ng'anyono. Kata kamano, moko mane kechogoyongoga biro nobiro kod ng'adi nywandi e kod nyoch mahanya mane gichwe gi hadho e kinde matiagas ne giro ji adua. Ichukulia hatua kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Vijana wengi wako idle. Wanafanya hizi zote kwa sababu wako idle. Vijana pia wachukue vitambulisho. Tukitaka kuondoa mtu ni kitambulisho yetu ndio itamuondoa. Si hii maandamano haitatusaidia, tukipata kazi itatusaidia. E kar seche mag apar odhiambo, Odinga mane ogwelo romo kod rowere Kamkunji nochiwo thinyore magawa mar Serena mayudore Nairobi e kendo lero ni ne orem chopo Kamkunji kaluwore ni obila ne odina paya mokalo matek chopo Kakanan. I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today there are roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. Raila mane yango kit lweny kod kedo e kod bero kitelo e kaka mag demokrasia okoni daro nitiere mondo piny owacho owinje dwach rowere kod jo Kenya. I propose an inclusive, intergenerational, national conclave to hear our people across all divides and come up with irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Odinga omedo ni twak ma jo Kenya dhi bedo godo wacho mbulu mar paro kata referendum. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Bang' Odinga singo ne jo era mage mondo chop Kamkunji mondo bed kode chendo mar paro odiochieng' mar Sabasaba. Raila no rit ka lep nyakeno kata kamano joge no chopo kendo yango odiochieng'no makare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ochumi mar boma ma Nairobi kod boma mamoko e pacho ka oyudo ng'ikruok kaluwore gi ng'anyo ma kawuono omiyo obila loro chendo duto e chuny boma kendo geng'o apaya madonjo e bomano. Ng'anyono ma Sabasaba otamo jopiny chope kuondegi mag ohala kata kuondegi mag tich. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Kaluwore kod jatend migawo mar tije sirikal Geoffrey Ruku, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jotije duto mag sirikal kod oganda jo Kenya
onego bed ni nitiere tich kendo ote makwiny ochiw ni ponono jatij sirikal moro amora ombalore kendo rem ma ok ochopo e tich to gibiro neno gima ne punda oneno e Burbala. Kata kamano, sirikal achiel onogo ma onyiso jopiny mondo dhi e tijegi kaka pile kendo yango ni odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' mar yweyo okworo obila e apaya madongo e boma moting'o nyaka peini madonjo e chuny boma ma Nairobi. E apaya ma Kenyatta Avenue, obila ma orwako kabude kendo wang'gi bith to mbalore ka wang'ongo maliwo Nyagweno okwor mar geng'o ne jowuoth duto matemo chopo e chuny boma ma Nairobi kowuok kuonde dak ma opogore. Kata mana jofwambo ne oyudo pek mar donjo e chuny boma ma Nairobi. E apaya madongo moting'o Thika Super Highway ma itiyogo gi jopiny kod johala mar sombo mwandu gi nyaka e chirni, obila oketo ageng'a mar chuma maleke ne bith ma oloro ne nyamburko duto madonjo e chuny boma kendo weyo rowere kaneno chuny boma ma Nairobi mana ka lek. Midhiero mar loro apaya bende okwako nyaka alwora ma Kangemi kama jowuoth madhi maboyo oyudore korot madiny kendo nyamburko maggi oyiero gamo yweyo kuom kinde ma ogwaro. E apaya mochimo od bura mamalo, ong'enge moko mabith okwako alworani kod apaya mochimo kar jot mar jatend piny mar geng'o ne jonjore kata jogo manikod oledhi manyalo dwaro chopo machiegni gi kuonde machiko geng'o. E kor boche, ndege luorore mar menyo chal mar chuny boma ma Nairobi ka e chuny boma ni makinde duto dich ka odotenga ma otoko, nyamburko moko ma korgi olos kod chuma machalo mar Nya-Jerman kudho gi teko modhuro mar olo koyo kuom jogo madipoka ni kod paro mar chopo e chuny boma ni. E boma ni, piny okwethi, nyaka ne udi mag ohala matuklu ma kawuono ok obedo gi mutni kaka pile ka jogo ma inyalo ne twang' lepgi ne gin jofwambo, chuk dar kaachiel kod obila. Midhiero makama bende obuoro e magawa, bengi, dukni kendo rocho nyaka chenro mag wuoth mapile ma oweyo jopiny kod hinyruok korka ochumi. Gikone chenro mar tend arita kwe mar loro chuny boma ma Nairobi ochopo kare ka odiochieng' ma kawuono onge jakenya moro amora moyudo thuolo mar donjo e chuny boma mar timo 1, 2, 3. Penjo, en lal mane ma piny Kenya obedogo e kinde madukni, osiptende kaachiel kod skunde olore chuny boma kanya konchiel, bende en ber mane ma piny Kenya oyudo? Cynthia Onyango, Ramogi TV, CBD, Nairobi. Ne ochuno weg ohala e chuny boma ma Nairobi mondo mi omany rawere marito mwandu maggi mondo mi kik yaki kaka osebed ka itime kinde ng'anyo mosekadho. Kweth mag rawere nokwore dho dukni kod kuonde ohala mamoko ka moko noting'o koda ka gi lweny. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, chuny boma ma Nairobi nodong' nono ma onge ohala mane timore. Sa 3 okinyi, chuny boma ma Nairobi ne odong' kaler e yo mane podi okone e sigand ng'anyo pacho ka. Chuny boma ne chalo gunda kendo weg duke noloro te, kata kamano ne giketo ikruok margi giwegi. Ikruok mane geto geng'o yako mwandu magi timo nosebedo ka timre e ng'anyo moko mokwongo. Rowere e kar kwan-gi noting'o ludhe maromre kendo machalre e lora duto mag ohala e chuny boma ni. Fimbo sisi wenyewe ni kujilinda. Kama umekuja na mawe huwezi piga mtu na slippers. Kweli. Lazima ukae na rungu pia ulinde mali yako. Sasa goons ndio warutaki mambo ya goons. Juu wanaharibu mali, unaona ile wakati mwingine vile waliharibu nini? Uharibivu ya mali, manduka inavunjwa, kamera zinaharibiwa. So sasa hasara ilienda mingi sana. Apaya ahinya kama ohala timore mapek kaka River Road, Lithuli, Mfangano, alwora ma OTC e kinde mamoko obila gi rowere ne tiyo to chachiel. Kalore gi jogo mane opango rowere mag wegi ludhegi, ne ginyalo romo 500 kendo omenda mane chulogi ne en kind 500 nyaka 1,500 kanyo. Kila mtu anakuja kupora. Because of what? Hapa hakuna mali ya Ruto. First of all, sisi ndio tulimuelect. Mimi Ruto hajanipatia job mali popote. Na mimi nilimpigia kura, hajanipatia kazi. Tumejipanga kihela vizuri. Sisi wenyewe, sisi tuko na mtu ambaye anatufinance, ni pesa zetu ndio tuhakikishe vitu zetu tumeweza kuzirinda. Vijana ni wale tunafanya nao kazi, kuna wale ni tenant, kuna wale wenye manyumba, kuna wale pia ambao ni vijana hawana kazi, tunawaambia wakuje tuwapatie kazi. Ndio tuhakikishe tumerida vitu zetu hapa Nairobi. Tunasemanga you hire a thief to catch a thief. Kwa sababu hao watu wanajuana pia. Sisi kama wanabiashara tunaweza kosa kuwajua. Lakini katikati yetu tunaweka wengine kadhaa wenye wanaweza tuambia ule ni mwizi ama usi mwizi, na wanajua hata wengine wanajua kwenye hizi vitu zinapelekwa.
So lazima tukue tumeshirikiana na wao ndio tuweze kujua hata zile ziliibiwa pale zilipelekwa. Koweyo ludhe mane giting'o kaka gilweny magi ne gin kod winjruok maling'ling mabende ne konyo gi ng'eyo kaka gitiyo maonge mbachni. Kuom ranyisi ng'iane usi marakwar marowere otweyo lwetgi. Mae ne pogogi kod jonjore mamoko mabende ne kod riyo mar donjo e chuny boma to bila ne ogeng'o. Hii ni ya leo. Wakati mwingine labda itawekwa kwa mguu, wakati mwingine itawekwa kwa shingo, wakati mwingine itakuwa kala nyingine, wakati mwingine itakuwa rangi. So ni kitu ambayo mtu hawezi fikiria kesho itakuwa nini. Sisi kama wase wa hii area, sisi familia kubwa sana fadhi, na ndio maana tuko na hii ribbon ya red. Sisi familia kubwa, hata tunajuana kama familia, sisi familia kubwa sana. Obila bende nen kod machiegni samoro ma siro tijgi kata konyre kodgi e rito mwandu moneke kwal. En telo mar ariyo ma rowere momanre kod ludhe ka achiel kod gigo mager osebedo ka tiyo machiegni kod obila e kinde gayo ng'anyo e boma Nairobi ka Gino bende nyuolo penjo ka obila bende kod teko mar rito mwandu ka achiel kod ngima oganda jo Kenya. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen opoyo obila kuom tijgi e odiechieng' ma kawuono ma ng'anyono obede kuom gwenge ma pacho ka e rapar mar Sabasaba. Opoyo okenge mag arita kendo opoyo jogo ma oketo kwe ka owacho ni jonjore bende omaki kendo ibiro kawnegi okang' mar chik. Murkomen oloso bang' luore ka orango chal mar boma Nairobi otene kod jagor mongere migao mar arita Dr. Raymond Omolo kod apisas mamoko e migao mar arita kwe. We are coming to the end of the day. Of course, we know that we have had protests in various locations, which yourself and your colleagues have really handled with a lot of dignity and honor. And as the leadership from the ministry, as a PS, I want just to say asanteni sana. And we are looking forward to continue to do what we are expected to do for the people of this country in terms of making sure that this country is safe for people to express themselves, but also for people to go about their businesses uninterrupted. We have officers across the country who have today done their very best to make sure that they contain criminals and goons who are infiltrating a peaceful protest by citizens. And I'm happy that as a result of the work you have done, there is a lot of, today there was lesser damage than we saw last week. And all the goons that caused mayhem last week, a number of them have been arrested. The ones who burned police stations, the ones who burned courts, burned government buildings, government vehicles, some of them who committed acts of terror have already been charged in court for terrorism. Chenro mag somo orochore e thoth skunde mantie alwora ma Nairobi ka jopuonjre madonje skunde odok pache kinde ng'anyo mar Sabasaba. Kaka Judith Omondi leronwa, jokanye sekta mar somo ywak ka kone gisebedo gi dok chien kinde ka kinde ma ng'anyo timore Thurka. E okinyi mang'ich gi kodhi nyidho ma olimo moko kuom gwenge boma ma Nairobi, wawuok mar go kachero kaka chenro mag somo chakore jumani manyien ma winjo jopuonjre obedi e skul. Walimo mokwongo kar dak ma Kibra, skund primar ma Olympic, Rangach Olor waluchore kendo wadonjo chenro mag somo onge skundni. Wasudo kendo nyaka Raila Educational Center, jopuonjre pod nika mak mana ni thothgi osewuok kendo dok pacho. Skunde mamoko mag ji giwegi bende alwora ni jopuonjre ochopie kidam kidam. So out of the 229 children that we have, as we speak now, we have less than 70 children. Today we don't have these scholars coming because we considered their safety depending on the area where they are coming from, the way of transporting them from their homes, from their area of residence to the school. We realized we couldn't have a challenge, and therefore we sent a message to the parent requesting them not to bring the learners to school. Kama ne ochopo bende jonyuolo kwayo mondo mi ogolgi gidok pacho. Wengi wa wazazi ambao walikuwa napiga simu walikuwa na uoga ya kwamba, walikuwa nasikia ya kwamba kunaweza kuwa na vita sababu ya mambo ya Sabasaba na maandamano. So walikuwa na hofu ya kwamba watoto wanaweza wakaumizwa. So simu zilikuwa zinaingia na tukawaambia kwamba wako sawa, lakini baadaye tukagundua ni vyema tuwatoe
kwa sababu tunaona shule nyingi wamerudi nyumbani. Kinde mathoth ahinya to nyaka ne sirikand Kenya Kwanza ka otelo, ng'anyo ma osetimore osebedo ka rocho chenro mag somo, ahinya to e bombe gino makelo ng'ure kind jokanyo mag somo. Kaluwore kod joditogi, piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo kod migawo mar arita winjo ket chenro makare e kinde ng'anyo ma ok roch kata keto ngima jopuonjre kod jopuonj kamarach. Protest on 25th of June, education was greatly affected. And not only that, even the previous year, for the last 2-3 years, we can say that as people who are in the education sector, we have always been affected because whenever there are these protests, learning does not take place. And we have curriculum designed to cover, and therefore that one affects. And even preparation of the learners who are in the grade 6 and also grade 9, and also in the Form 4 for their national assessment. Can you see there's a lot of disruption on this issue of education whenever there are protests in the country. So I can urge the government, maybe, and also with the Ministry of Education, the Ministry of Security, and also the national government to see how can they control this issue of the protests in the country. Ng'anyo ni biro e juma mathoth skunde ikore ne penj mar loro tamni mar 2. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopiny counties makaluo kawuono ne odhi nyime gi tijegi kaka pile e kinde mang'anyo mar odiechieng' mar Sabasaba ne dhi nyime gwenge moko e pacho kae. Giwacho ni ng'anyo ma kamano ne onge gima lich mane nyalo kelo kendo gibiro dhi nyime gi siro sirikal mar manywanda mar broad based. Hali abich ne giler kwa county ma Homa Bay. Ndo mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod chenro mamoko ne odhi nyime kaka pile maonge kod ng'ikruok e counties ma Kaluo ka jopiny ne othegore chuth kod ng'anyo mar Sabasaba mane dhi nyime e gwenge moko e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay jopiny odhi nyime kod tijegi kane giramo ni ng'anyo mane dhi nyime no ok nyal konyogi kendo gibiro medo siro sirikal mar manywanda maonge thuolo mar dhi ndara ne gi ng'anyo. Gimomiyo aneno ni ng'anyo onge tiende kang'iyo kaka ngima sani en to gigowi masani Kenya nitiere godo. Ok onego bed ni ang'anyo to Kenya bende wagadwa ni mondo odongore kaka Homa Bay waka. Homa Bay ka dongruok wan godo ma wasechako neno. Koro sama dhi ng'anyo to onge gima ang' na kete mesa. No kwa ping sirikal ke sano sagerwa ndeni wan gi ndeni. Ke wan wacho mana job. Wan ng'anyo onge gima dhi keto nini wan gine onge wasang'anyo mang'any ti wajony gi ng'anyo. Jopiny go monywando japigo kaachiel kod johala bende wacho ni sirikal mamalo dhi nyime gi chenro mag dongruok mopogore e kaunti ma Homa Bay ma ok ginyal bokore ne gidhi ndara ne gi ng'anyo manyalo kelo ne gi kethruok mag mwandu. Wan wadich kaka vijende marka wadich wamanyo gimoro makiny kech Sabasaba no ne en mag jodongo machon. Wan sani eji wa mantiere ni sani wadich magi tich wamany marwa Sabasaba ni kaka wacho ni en 35 years mosekalo ko. Koro baba mung'e matuta nyamoloa. Koro ayelo nyiso en modilero mbele kujo gimomiyo ng'anyo no entie tang'o miyo itime. Bate yo mabechwa ka to wan sawa. To e kaunti ma Kisumu jopiny e boma ne odhi nyime kod tijegi kaka pile kendo were kod wach ng'anyo ma kamano ka giwacho ni sani koro dongruok ema gidechgo ma ok bago ng'anyo mok nyalo konyogi. King'iyo ka ng'amo ting'o kidi Kisumu kae onge, dhano ler, dhano tiyo, dhano mor gi maandamano ni kech adier ng'anyo mamuol maonge koko ber gini nyayo chia mar telo tene ni jo Kisumu osego okang' moro waloko pachwa kama pacho ne nitie waseweyo lweny. Wakwa jo Kisumu wabedo gi kwe kaka kwe nitie, dhano yaw dukni, dhano tiyo, onge ng'ama kinyo wadgi, kila ng'ato ka ng'ato tiyo tije. Watiuru wamanyuru chiembo matinende wadhi wacham uru gi nyithindo nikop nyithindo rito wa udi girito chiemo. Health system ma Nyanza ka obed perfected. Job security omed employment Kisumu ka. O attract investors obi Kisumu ka. Any national activity matimre o channel Kisumu ka. Kisumu ka is the best place. Ema kwe nitie. Ka e kaunti ma Migori oganda ma ok e kaunti no ka otelegi kod jokanyo mag bunge la wenye inchi e kaunti ma Migori ne okoni nengo gi malich mane nyalo miyo gidhi ng'anyo ma kamano kendo odiechieng' mar Sabasaba ok en mar ng'anyo to en mar paro jogo manothogi e kinde no. Anadwa nakwani odiechieng' ma kawuono wapar uru kaka joge wanokedo gi gik mabeyo mwanyalo yudo kaka wajopiny to ok ni pod wanyalo keto weche moko manono. Wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye kuom kwe ma jo Migori nigo duto tema neno kawuono. Agombo ni kweni mondo dhi mbele. To ok ni waweyo maandamano. Ka nitie wach ma baba biro nyisowa ni tit to tit ne mwatimo. To ka baba nyisowa ni left
to left ni mwachiko. Jodak ma Migori wacho ni gisiro sirikal ma manywanda kendo gionge gi sa mar dhi e ng'anyo nyaka chieng' moro gai mar ODM Raila Odinga ema luwo ng'anyo e pacho ka. Ok iketh gir ng'ato, bo kigo jirani. En dhi kacha, tuyueyo, tumetho, tusherekea. Sabasaba onge katiba moketo ni ji odhi e ndara. Idhi e pap, idhi winjo gima baba wacho, tichiko iti, ka berni tikao, ka rachni iweyo. Mar ariyo, ok waling ni koro waling ni wawe maandamano. Maandamano ok waweyo. Kata sani matong wach ni gimoro dhi marach. Wawuok e ndara kaka wawuoga pile nikech pile serikal winjo duondo maandamano no. Chenro ma pile bende odhi nyime e kaunti ma Siaya bang' ka jopiny thegore kod ng'anyo ma kamano. To wach mar kawuono gi wach mar sabasaba ma maandamano mantie kawuono, wan kaka jo Ugunja kaka jo pikipiki onge kata ng'ato achiel modhi e ng'anyo. Wan duto te wan tie ka kendo tije wadhi kaka kawaida kendo onge kata ng'ato achiel modhi e ng'anyo kawuono. Ji duto tiyo tijegi kata obedo ni ohala ni piny nikech ji ne nigi luoro gi kibaji, omiyo joma ng'eny ok no e wuoth kata jowuoth madhi Kisumu waonge godo sechegi, ji yweya. Alia Beach, Ramogi TV. Dakan prayo kod ang'wen bang' saa 3 mar otieno bang' ripod no mokelnwa gi Alia Beach wakayo mokwongo nyakona mga Jwang kata kamana asingo ka opachi neno ka Auki Diboka ntiere Ulanda e kaunti wa Migori penjo ni tang'o momiyo nodin ne Raila Odinga yo to iwuondowa ni wantiere sirikal mano penjo kanyo. David Obel kantie Kipasi wacho ni ntie kodwa e chenro kaeto neno kanyo ote Marowino kantio yani Masai Wino wacho ni tochuno gani sang'anyo nyaka polise negji wacho ni sirikal onge oruma adier. No bende ote kanyo mar Jalango Otieno wacho ni onge gima maandamano biro kelo mopogore kod tho, hinyruok kod ketho mwandu. Wacho ni kwe ber budhano kajaro soja wacho ni ng'amane ong'eyo ni sani joma ne luongo ganda luo ni watu wa maandamano ema sani koro ni e ndara. Kaeto wacho ni en Green Army Chief Gor Mahia manosiep Dr. Raymond Molo. Ano bende otomaro ni Ala Mandela wacho ni entie Kibiri Ward gi familia mare. Nek mar Gen Z wacho ni ok en solution mar duoko mar kwayo mag jatend piny nyaka koro paderio no to obiro kamano ahinya. Rolex Ondeng wacho kata ni entie kodwa chendo ka entie Homa Bay wacho ni rawere owere kod wang'o kuonde ohala timbe go medo mana duoko chien oganda jo Kenya omora ahinya gi kaluo kaka ne weche obede gi kwe. Ano mwalimu Jal gi mwalimu Bernard entie kodwa chendo gin bende ote mar Jekoma Gideon Midega Nyakwador ka wacho ni en wuodo yo Mogango gi Eric Ondijo gin tiere gi Dan Wanga oworo kaka jo matindo otho malite ng'anyo no mar Sabasaba wacho ni oken gima no winjo timre kata matino. Kela lo Jakiranda wacho ni weche gichopo ne entiere gi Tom Muo otio mos ne joma wito ngimagi jo Kenya hola mana Nyasaye kaito wacho kanyo ni weekend beano kanyo ote mano mara tarif wacho ni weche gichopo ne yo mowinjore. Wayo matinya kwaro mga Jwang chenro en hoimore waduogo gi mathoth kekidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. What do we bring? Reka cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it good, more tasty. Family will help you. Reka cubes could string my bestie. Reka cubes ming'eyo cha mandadho mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie packet manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth.
New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Machiegni kendo nyakoram Gajuang. Mwandu mathoth okethore ka chenro mag ohala kod wuoth bende norochore counties ma Masawa, Kajiado kod Nakuru e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Jafo mara Jo Juma ntiere kod ler. Kethruok mag mwandu mathoth ne onenre kinde ng'anyo mane obagi e counties mopogore opogore. E counties ma Masawa, kaachiel kod Kajiado, e odiechieng'ni mar Sabasaba. En ng'anyo mabende ne opong' kod rakruok e kind obila kaachiel kod jong'anyo. Lisasi ne muoch radar kama kuom jong'anyo bende ne bakite e kinde ng'anyono. Rawere manowuok oko mar bago ng'anyo ne orocho chenro mag ohala kod wuoth ka mwandu mopogore opogore bende ne okethre kinde ng'anyoni e bombe mopogore opogore e kaunti ma Masawa. Apis kach biro ma Kirinyaga Central kata CDF mane otie mach kod jogo eko ma ichich ne gin jogo mane ng'anyo gin moko mwandu mane okethre e kinde ng'anyono e gwego mag Masawa. E gweng' kaka Naivasha sub-county ne ochuno jotend arita kwe mondo ne ogol chik mondo koro apisas mag piny owacho kaachiel kod kadado mondo koro lor kawe kod ng'anyo mane odhi nyime e gwengego. Ne ochuno kata jo ohala kaachiel kod weg nyamburko mating'o jowuoth mondo koro chung chenro maggi kaluwore kod ng'anyono. Toka saa 3:30 tukaambiwa tufunge biashara zetu kwa sababu ya usalama wetu, especially maaskari ndio walituambia tufunge. Diario ne lisase ne ogoyo e kinde ng'anyono e gwego mag Naivasha kaluwore kod maling'ling ni moko kuom rowere mane obago ng'anyo ne chano monjo dala Women Rep ma Kirinyaga Faith Gitau. Arita kwe ne ojiw e alwora mar dalaneno e kaunti no ma Kirinyaga. Wengine wanakuja na fujo zao, na huyu Faith Gitau ni sisi tulimchagua na lazima tumwekee ulinzi na yeye tuangalie kaa youth wenye anaenda maandamano kwa saa hii waende amani, na mtu mwenye anaenda kutoa fujo ama kuiba mtu siende kuharibu hiyo kitu. Hiyo mali ni kaa brother yako ama sister yako, lakini serikali tuangalie pande nyingine. Kuja hapa kwa ajili ya kuweka amani na kulinda huu mji wa mama Faith, tunamuita Faith Gitau. Wale wamejipanga tu wamekuja kutoa fujo hapa waambiwe wakuje kwa amani, maana sisi tunataka amani na tutaongea nao na amani na tuelewane. Obila kaachiel kod rawere manomanore kod ludhe ne oluro dala Women Rep ni magiketo diere. Tumekuja huku kwa mheshimiwa kuweka ulinzi, lakini hatukukuja na ubaya. Sisi tumekuja juu ya majenzi. Hata ukiangalia huku unaona majenzi milioni wadogo sana, lakini tumekuja huku tu kuweka amani. Ni watakuja tumewakaribisha, bora tu wasifanye ubaya ama wakuje kudhararisha amani. Women Rep na chiel kom jod bura mawuok e gwego mag Masawa matimo chiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. George Juma, Ramogi TV. E kaunti ya Mombasa, obila ne ogeng'o ng'anyo mane ichan tim gi rawere mar yango odiechieng' Sabasaba. Gino mane rawere oseyo ka gikoni obila temo rocho ratiro margi. Kaka jafwambo marwa George okoleronwa, mwandu bura no okethre e kaunti ma Makueni kama rawere mane obago ng'anyo ne owang'o mwandu kendo rocho chenro mag wuoth kod ohala. Obila e kaunti ma Mombasa ne okwere boma mangima mar gayo ng'anyo mane chan tim gi rowere mar yango odiechieng' Sabasaba. E okinyi mang'ich, obila ne ogoyo tache alap ma Uhuru Gardens kuma ng'anyo thoro ga chakore kaachiel kod alwora ma Mwembe Tayari to kod apaya Madigo. En gino mane okelo luoro ne jogo mane chano ng'anyo to chutho ni mar obila ne oriko tuno gi oboke mar bago ng'anyo. Ne ging'ado mar dhi nyaka e apis IPOA mar chwalo ng'ur margi ka giseyo obila kuom mono gi ng'anyo. Kini kuvunja maandamano, na hii ni haki yetu kikatiba, si sawa. Leo asubuhi wameanza kutuandama, kila pale tunakwenda wataandama. Tumekuja hapa ili kuonana na IPOA
ufanye complain against the police. Kitu ambacho tumebeba hapa ni bendera. Hakuna kitu kingine ambacho tumebeba hapa. Polisi wametufuata mpaka ofisi za IPOA. What is this? They are turning Kenya into a police state, and we are condemning this with the strongest terms possible. Na sisi hatutarudi nyuma na hatutatishwa. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. We are very broke to buy fear. We don't even have a cent to buy that fear. Kwa sababu hata kazi hizo ambazo tunaweza tumia pesa kupata kubuy fear hatuna. Lakini wanasema tusiandamane kwa sababu kuna wauni. Kama mnajua kuna wauni, kwa nini msiende kushika hao wauni? Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons are there, you know the planners. Go for them. Kata kamano, moko kuom jodak Mombasa to ne kone gi mor gi okang' mar obila buogo ng'anyo ma kamano, to chutho kaluwore kod luoro mane osekwako jo ohala kaachiel kod jowuoth. An gima ng'eyo ni kawuono Mombasa okwe. To wan ka mar mondo wang'e ni Mombasa obed gi kwe. Kwang'iyo owachnwa mondo waluor sirkal mantie. To wan gi haki wa mar mondo wang'i sirkal gik moko gitimo. To wan gi haki wa bende mondo kik waketh mwanduwa nikech wan wawegi mwandu wago waketho. Wabed gi kwe, Nyasaye oritwa, kik waketh ne ji tich ni maandamano, kijende oling' thi obed mos, wakwayo gi ng'uono. Telo mar William Samuel Ruto, mano telo maber ma Nyasaye mukelonwa. To e kaunti ma Makueni, obila ne orakore gi kweth rowere mane omoko mach kendo wang'o nyamburko, ka komachielo bende gidino apeini e alwora ma Wote kod boma ma Emali. En gino mane orocho chenro mag ohala kaachiel kod wuoth e kaunti no. Askari ni hawa, watoto ni hawa wanakimbizana tear gas, na sisi ni watu, na hawa ni watoto wetu, na sio karatasi. Na hatuna pesa tunaweza nunua chochote. Mzee kama mimi niko na miaka 76. Weche ne okopogore kaunti ma Machakos, kuma jong'anyo ne owang'o nyamburko aina mar kanta e seche mane girakore gi obila. Sisi kama Gen Z, mimi ni Gen Z, tunataka tukae chini, tushike kadi ya kura, tuchukue vitambulisho, tusiseme tu one time na sisi wenyewe hatuna ID, hatuna kadi ya kura. Kona duka hapo Machakos na leo nimeweza kufunga kutoka asubuhi. Juu unaona uwezi fungua, watu wanaweza kukugeukia na wakuibie. Na hiyo ni hasara kwako na hakuna mtu atakulipa. Lakini mbona watumia life bullet unaua raia, we are the future. Na serikali inatuua. E ng'anyo no, obila ne ondhiyo dhano buora ka mwandu tandawoya ne bende okethi e kinde rakruok mar obila gi jong'anyo. George Aoko, Ramogi TV. Jofwambo adek nomonje ng'anyo mar Sabasaba e boma ma Nyeri. Jofwambo mag Royal Media Services kama oting'o Kamau Mwangi kod James Maina kanyakla kod mar Kameme TV Wahungugi nochuno ni oringi mondo mi gires ngimagi. Nochuno ni gipondi e locho bila mar reso ngimagi e lwet jogo mane timonegi maundu. Monj ma kamano okelo luoro e wi arita mar jofwambo matiyo tijgi mar fwambo gi keyo weche ne jopiny. Umeumia wapi? First, hata tukuget, we didn't know what they were saying or what they meant. But then again, after a few minutes, they came where the police were shielding us. I don't know what they said to the police, and then the police moved, and then they came to where we were with the camera. We could even understand what was going on. Tayari, one of my colleagues alikuwa shayekwa chini ambaye ni Wahu, and ile pilka ya kujaribu kumwokoa, that is how they landed on me na stones, blows, quite hard kwa mgongo, lakini si vile sana. And we are very worried because this is a new trend that is forming where journalists are directly targeted by people posing as peaceful demonstrators. Kwa dhimbele na njalo chache piny Kithure Kindiki kayo karo kwayo jogo mantiere kod paro mopogore mondo mi onyis pachgi e yor kwe maonge tulo. Kindiki nolose kaunti ma Lamu wacho ni ng'anyo kod tulo ok en yo mar keyo lokruok e wi gigo ma okwako ngima jo Kenya. Bende ojiwo jogo mabago ng'anyo mondo mi otim ng'anyo mag gi kwe. Na warai
Nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement and through violence. Kwa hivyo tukitembea Kenya mzima tunaambia wa Kenya msikubali kamwe mtu yeyote ambaye anasunguka na hasira, kwa Kiingereza wanasema his mouth is full of bile, spitting like a cobra everywhere. Tusikubali watu kama hao. Kama chalo jago moro majahigni pade kodang'wen otho yor sel kata notho sel marobila ma nyamonye mayudre bondo he county Masia. Boniface Omondi oyange ni otho sel mayudre sub county Mausigu kama nyotere Otieno Manyoro tendo bila mabondo. Ruben Onchoka oyango ni jagono ho kwanye ka holiere dirisa Marcelno ka holiero ging'ute vest mare Manyoro wako gino ma obila wacho ni en tim derwok yangore ni nyomake banga minodego report ni ne gibedo gitungni kendo ne obogo mar monje. Ringre otere kar kano ringre mabondo kama hokane kanondro dhi nyime. MCA za Parma County Manyamira gole kombegi bangre mchope rombe aboro magod burano kaluwore kod chik. MCA Pargo kamotingo Marigo Manyambega Gisesa Joel Ombogi ma Bokeira kod jowadgi mamoko aboro yudre kamarach bang komiti matao chenro mong'ere kaka Powers and Privileges Committee yudogi kod ketho mar dhi ataro mar katiba. E kinde no MCA Maiti Bulame Konyancha okum ni ok nyal donje twak 16 magod burano kanyawadgi mamagwagwa Abel Mose omikum ni ma ok onyal donjo hetwa kabiro magod buch county Manyamira. Yoroke vitendo bura mar county Manyamira osebedo ka kelo pogruok e kinde MCAs kod jotelo mamoko Manyamira. The effects of Article 194(1)(p) of the Constitution of Kenya 2010 will take force on the following. The Honorable Nyang'ao Joel Ombongi, Okera Ward, Honorable Malo Mada Kerugo, Special Elect, Honorable Musiere Lydia Nyaboke, Special Elect, the Honorable Onyancha Petrus Kerugo, Special Elect, Honorable Gisesa Emmanuel Nyambega, Bigoma Ward, Honorable Abere Elijah Sawe, Special Elect, the Honorable Nyakangi Chelia, the Special Elect, the Honorable Jenros Nafula, Special Elect, the Honorable Matunura Spora Kerugo. Obara Edina Mora, Special Elect. Even those who have been fueling Bunga Mashinano as Speaker, the Excellent. May we be crucified with them, the Excellent Honor Speaker. The head of Treasury Honor Speaker, who are just engineering Honor Speaker. Allow us not to die alone. Honor Speaker, allow also to be part of this. Kambi mar Gatreru Kenya Railways oyango duoko kare chenro mage mag wuoth kowuok e boma Mombasa nyaka Nairobi toka nyogi chungo wuodhe Otieno Manyoro. E otene ute fwambo piny owacho yango ni chenro mag Gatreru oduoge wang'e kendo gari mokwongo no wuok saa 2:30 mar okinyi toka nyogi reso ng'ikruok manyo nitiere. Kenya Railways yango ni giketo okenge makare mag nono ne jogo duto manokwamo Otieno Manyoro ochopo kare wuodhe mage. Wakoyo machielo nyakona mga juang chenro eno imorero kamano kumedo ketera mogi TV mama Kewi kan gin kacha gi Kewi gi ababa mama Kenneth Ginya Suba gi wacho ni Kisumu kwe kendo ng'anyo ne onge gimora ahinya
gi chenro mar oimore kata kamano wacho ni wach mar tho marawere motimore kawuono to ok gimor goanya. Mano mama Kenneth kantiere kaunti ma Kisumu. Eno ote kanyo mar Atobi Jakomenya wacho ni gin kanyo gorwatai gimora ahinya gi chenro mar oimore. Ojijo Henry wacho ni Jakolanya wacho ni weche gichopo ne yo makare en bende kendo no chako bedo kodwa nyaka ne wachaki nyaka sechegi. No kanyo ote bende mar bao moja de no kantie Gotregea. George Henry ntio kwala mama Kemela ntie Migori. Lawrence Opio ero kama na hinyo tino Tony Omondi wacho kanyo ne ji obeda gi kwenya kaganario prario kodabirio ekina bende oganda de thuolo mar goyo ombulo mondo gi yer jotelo mage dwaro. Jack Jawaria ndane ni kacha kachiel gi Junior Olumo Jakoduol wacho ni entie matangwe sa kwa bondo mora hinya gi Ramogi TV kaka weche gichopo ne makare. Sara Singanya kwa Rodongo entie Kanyamkago gata no bende engineer Saji wacho ni anginye thende Chantel Rael kachiel gi Sharon gi Elija gi mora hinya gi chenro. Lavenda Juma wacho kacha ni wuoko mabe weche gichopo ne yo makare. Achiel kachiel entie Beirut Lebanon waneno weche gi yo mowinjore ahinya. Kamlesh MCA wacho ni gin kaka rawere manyanza ok gidhi ng'anyo kata wacho ni giseng'anyo magiol mano ok luenji gi wacho ni MCA Masigomre Award in coming Fred Nyawadi ka umos manga yo matin wadogi mago mag tukenya kora mga jonke kidhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Aye komie surot. Aye komie surot. Aye komie surot. Ene jachwech marwa. Kupata wimbo huu bonyeza *860 *419#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.